Romo wachako kod chal mar fwambo mar mondo mi wanyisi weche matimore e pacho kae ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' kawuono chieng' tich abich tarik 23 higa mar 2023. Kwachako chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono wach mokwongo mabende wabro bedo kwa luonu en kotudore kod lendo mabende biro gol ayanga kod jatend migao mochung' ne wechego mag somo e pacho kae Machogo. Odiochieng' kawuono Machogo igeno ni obiro bedo ka olando ayanga duoko mag penj mag KCPE mar higani mar 2023. Penj mabende notim kanyo kod jopuonjre mago maderoma 1.4 mabende notimo penj mar KCPE mogika mano ma higani. Kalure ni onge penj moramora mar KCPE mabende ibiro tim kendo e pacho kae kopogore kod mano ma higani. Matiende ni tok mae onge KCPE moramora mibiro bed kitimo e pacho kae. Kopogore kod duoko mag penjgo mag KCPE, duoko mag penj mag KCPE bende jatend migao mar somo Machogo biro bedo ka golo odiochieng' ma kawuono. Kalore ni nitiere jopuonjre maderom 1.3 manotimo penja mar KCPE. To mana kaka asenyisi ni duoko mag penj mag KCPE ma emogika. Kalore ni tok mae to koro piny Kenya biro bedo katiyo kod lai manyien mar somo mano mar CBC, mano mar competency based curriculum mabende biro bedo kadhi mbele e pacho kae. Adwani wang'iane achiel kachiel lendo makamae mabende biro bed ka itimo kod jatend migao mar somo Machogo. Odiochieng' ma kawuono biro bedo ka otimo lendo makamae e apise mago mag neka mayudore kar dak ma South B mano buore Nairobi ka. To mana kaka ineno kanyo jofwambo mopogore opogore osechopo kanyo ikruoge oseket kare ka koro irito mar mondo mi jatend migao mar somo Machogo mar mondo mi obi ochop kanyo achiel kachiel mar mondo mi olandnwa wan kaka jo Kenya ni nyithindo maderom 1.4 manotimo penj margi mar KCPE gitimo nang'o e penj makamae. Sasaya kowuok sani wabro bedo ka wadhi kuro achiel kachiel mar mondo mi wawinjane kaka jatend migao mar somo Machogo biro bedo ka landonwa duoko mag KCPE odiochieng' ma kawuono. Tekinde mabende lendo makamano biro bedo ka timore mano log tich manyien mano mar duol matayo weche mag penj e pacho kae NEC mayudore South B. Jofwambo magwa bende biro bedo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae mar menyo kaka skunde moko otimo. Ahinya to odiochieng' ma kawuono makoro ang'eyo ni jopuonjre manotimo penj mar KCPE nyaka sani koro girito gi siso mar winjo ni to giyudo ang'o. Kata kamano podi wamedo mana jiwogi obed janyuol obed japuonjre ni gibed kod horuok. Max ma nyathi oyudo mano e max moyudo. Janyuol kik se nyathine ni ponono nyathine ok otimo makare kaka nyathi ng'ane, mano ok ber. Yegi duoko ma nyathini oyudo to tok mano inyalo mana hoyo nyathino kalure ni kodhi e skul mar secondary to ponono nyalo timo makare moloyo kata kako timo e skul primary kalure ni ma e KCPE mogika mabende itimo e higani kata itimo e pacho kae makoro biro kelo giko mar lai mar somo mano mar 844. Kopogore kod mano wach mar duoko mar KCPE mano ma higani